lony nikech wach moro bende wuok ka sirkal dwa ni gero udigo e lop sirkal to udigi to gin udi ji giwegi ok gin udi sirkal koro chalo ka gima sirkal uso ne ji lo to giwacho bende sechego ni odno en ot ma nengone yot nyiso ni bech lobno kare ng'ano madhi tiyo gi bech lobno to ka koro sirkal obokore ni koro uso ne ji giwegi lop sirkal to jomoko yudo to ng'imbe koro giywak ni karan sirkal ok omiya lobni nikech an ok omiya gimoro gima timore ma bende pod kogo pas to inyalo yud kaka irieyo ni thoth lope mag sirkal midwa gere udi kata mosechak gero gin lope sirkal mamoko osebedo ka ni nono kata ute moko nitie machon to ute gi idhi imuk. Koro wach madwa wacho mar ariyo ema is the most important en ma chuny wach ni ng'ama dhi gero udigo imiyo thuolo ger manie laini mar sirkal miuso nengo mapiny aeto modong' gieki ger gi nengo mamalo iusi tikaw pesa koro nyiso ni developers joma dhi telo e gero udi kata kelo gik moko kanyo ero mag cho mag ang'o pi ang'o genego dhi yudo ohala moro kanyo ma nyinge pok wang'eyo nikech lo omi gi sirkal igero udi muwinjore gi sirkal ma nengo gi piny to modong' to maga kata obedo ni nengo ok chal gi nengo ma diyud godo ot makamano kamachielo to pod en mara kanyi duoko nang'o no kamano mago gik monego duoki aya machielo bende ma waseneno kuom mosechaki ok ang'eyo kata giduto gibiro timore kamano en ni nengo miuso godo gik udi ma iluongo ni affordable mayom maberberie thoth utego eko oger matindo kadhi for example bedroom achiel kata bedroom ariyo mantie ka affordable housing idhi yudo ka odi to mantie komachielo ma wuon tich use nengo mamalo matin yudo ka berberie mana onge godo gi wach mak mana ni nitie gimiluongo ni pogruok e kind mag sirkal kod mamaga mauso mauso gi pesa gi dhi kanye aja ohala therefore onego wena mondo acham to ka osewena mondo acham ere kaka an awuon akonyo piny to lodo sirkal emosemiyi yeah. Mano penjo maduong' kabisa.